Jotuo kuonde thieth e kaunti ma Kisumu pod neno pek kaluwore kod lokruoge e yor okumba mar thieth kowuok NHIF nyaka SHA ma nyochako tich nyoro. E kar thieth ma Ahero sub-kaunti ma kuom jotuo pod okwamo e kar thieth kaluwore kod ng'ikruok mar chudo. Jopiny dwaro ni piny owacho onego tim mapiyo eneno ni gimedo chiwo e wi chenro mar SHA ni mar thoth ji pod onge gi ng'eyo. Bende gikwayo tend kuonde thieth mondo oket okenge mag konyo jotuo ma osechango to ok nyal wuok nikech ng'ikruok mar SHA ahinya to e yor chudo. Nase register gi National Hospital Insurance Fund to aluor wach mar SHA mobiro nie. For one, aluore nikech treatment manyicha ni wayudo e National Social Security Fund, National Social Security Fund cha nyocha rach kabisa. Nikech inyalo nwang'o ka itero pesa, ing'adi pesa dwe ka dwe, to kidhi e kama onego beni iyude e thieth to irado mna gi embarrassment. Nyocha kelo minot, nyocha nogole paponditi tere katito medical, koro nogole nikech the problem mane ntiere go, koro nokele Ahero kae, koro nyo okonyore, to kaka nyalo gole onge pesa mara mora. Nyocha otiyo gi Linda Mama, koro manyicha wang'eyo ni onyalo biro wuok godo. Koro no wachopo ka to oyudo ni koro kosekonyore to koro ok onyal wuok gi Linda Mama no Ahero.